Kadok mokwongo wadwok Ruto matin. Ing'e ni Ruto kodok e wach mimadhi, mibadhi. Iparo ni higa mokalo Ruto no nitie aparo nitie report manowuok manogole as the most corrupt president or person in the world. Koro kodok e wach mibadhi ka akia ni uweyo wacho ang'o. Chalo ka gima Saitan luongi ni gini ni jaricho lakini en ema ong'eyo. Kodok e wach mibadhi ing'e ni ayie gi wach mowachono. Nitie mibadhi e court to ing'e ni kidhi e court idhi yudo ratiro lakini kono iyudo ni nitie kapok iyudo ratiro nitie jomoko madwaro ni nyaka igol gimoro matin nyaka igol asoya eka iyud ginene eka iyud ratiro. Koro magi ma gik ma nyaka wang'i sani eka wanya twe nade loopholes go mondo gigi kik timre nikech inya yudo ni ki in ng'ama kionge pesa to idhi e mbele doho ok ibi yudo ginene haki ni. Koro magi ma gik ma wang'e ni magi ma challenges ma wang'e ni wan godo ma nyaka wang'i ni wanya timo nade. Eh. To chik wacho nade kotudore kod kata katiba wacho nade kotudore kod wechego mago mag kedo kod mibadhi e pacho kae? Nikech Ruto bende nowacho ni osingo mar medo keto maino e kedo gi mibadhi e pacho kae kaka yor chopo dwaro mar katiba. Katiba wacho nang'o e wechego mag mibadhi? Kata obedo ni mibadhi ok wang'i ang'iya e judiciary kende, wanyalo ng'iye nyaka e counties magwa nikech mana kiwacho ni kata counties mokwongo ema ne oyako pesa ahinya, mago mana gin wechego mag mibadhi. Sani iyalo governor e county ma Kericho e senate kacha kitude kod wechego mag mibadhi, tiyo gi marach kod omenda e county mare, wechego mag mibadhi. Katiba wacho nang'o nowinjo bed ni wakedo godo e yo machalo nade, wakil? Nikech ineno katiba en very clear kodok e wach mibadhi, nikech iwacho ni kata ka in ofisa mar sirikal, kata ka in governor, kata ka in MP, kidonjo e weche mibadhi, kidonjo ni ikawo asoya kata ikwalo pesa jopiny, katiba en clear ni onego bed ni ikawo ni hatua, iteri ang'o, iteri e doho. Donge kamano kaka katiba wacho? Lakini koro ing'iyo ni koro sani ineno niya, nikech ka in gi pesa bedo matek oteri e doho, nikech iyudo kata ka sani ka governor oter kata ginene oter e mbele senate, odhi kanyo ogolo pesa. Koro magi ma challenges ma pod wan godo monego bed ni wa ensure ni watieko. Ok ane ka katiba onge shida, wan ka jopiny ema wan gi shida. Eh. Wan ema onego bed ni waloko pachwa. Eh. Albert.